Kendo ni oganda e kaunti ma Migori oparo ne jatend piny Kenya William Ruto mondo ochop singo mag dongruok manosingo e kinde limbe mare e kauntino dwe mar aboro higani. Kata kamano, moko kuom chenro mag dongruok mane Ruto osingo to ni dhi tim sani gedo magi dhi nyime. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mar wachni. E kinde limbe mare mar dongruok e kaunti ma Migori, tarik 28 mar dwe mar aboro mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore kendo ne oketo singo mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Tieko gedo mar apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma, bero chenrogo mag pur e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme gin moko kuom singo ma jatend piny Kenya ne ochiwo ne oganda e kaunti ni. Ne walimo moko kuom chenrogo mag dongruok mane osingo kaachiel kod mago eko mane oyango mar ng'iyo ka gedo margi dhi nyime kata ooyo. Apaya mowuok Masara nyaka Sori ma gedo mare osebedo kokwamo kuom higni mathoth ma jatend piny Kenya ne owacho ni gedo mare dhi chakore e kinde mar dwe achiel ne wayango ni gedo mare koro pod ok dhi nyime. To apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma e sub county no ma Suna East ma jatend piny Kenya ne oyawo ayanga gedo mare ne wayango ni chenro mag gedo koro dhi nyime. Loop mokwongo ni en 13 kilometers, en ema wasechako kode. So far wasetimo 5 kilometers. Ndara nochung' nikech wach pesa. Pesa ne pok government ogolo. But nyaka ne Ruto bi, nobiro mowuoyo gi ji, ogolo pesa. We are now having 2 years left, that is as per contract. Kane wachako nwawinjo ng'ikruok moro matin kar kona S kumiwinjo no ero, ma nokelo issues mang'eny. Bang'e kane jolony nobiro, nwang'iyo maber wayudo ni koro kama wawacho no ero, ndara waketo luwo kamoro koro nwaweyo kanyo biro chako gi mbele koni. Apaya ni mabor ne romo kilomita 21 ma bende gedo mare ne ochak higa mar 2021 kendo yande osebedo kokwamo koro igeno ni ka otiek gero dhi bero chenrogo mag ohala kaachiel kod wuoth. Ni dhi mbele. Wan gi geno ni ma dongruok manyocha warito kendo wanene kawuono ni kae odonjo. Osebedo gi tatizo mang'eny, wuotho tek sama chandruok nitie, kendo kolose odhi kelo yweyo ne jopiny. To biashara mang'eny aneno ka biro dhi mbele kae kaluwore gi wan gi chiro maduong' malo iluongo ni Ogwedhi Masai. Tieko gedo mar kar purno mar Lower Kuja Irrigation Scheme ma lachne romo ekas 19,000 chiwo chudo ne jogo mane chiwo lopegi mondo koro gergo kar purni gin moko kuom singogo ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare. Ne wayango ni omenda maromo milion 68 oseket tenge mar chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo otige gedo mar kar purni. Kata kamano, omenda ni koro pok ochopo ne wege lope kaka ilero kod maneja ma Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga. Pesa ni en pesa ma waseyudo kaka jo National Irrigation Authority and mandate mar compensation acquiring land nowuok from one to notere koro sani en kuom jo National Land Commission. Koro ripode wa te nyocha wase hand over ne jo National Land Commission and machiegni gibiro biro e ground mondo gi verify tim verification mar documents. Kuom omenda maromo milion 300 ma jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho chiwo mar medo gedo mar kar purni, omenda maromo milion 150 osechiw kendo chenrogo mag gedo mar kar purni koro dhi nyime. First financial year ne waseyudo 150 million ma kata king'iyo to tich ne en tich madhi mbele kochakore kucho mano onego bed ni gero oula mar pi ni around kilometers 3.4 en tich madhi mbele. Kaluwore kod maneja mar kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga, gedo mar kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme manochakore e higa mar 2013 koro osechopo 45%. Kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme en moko kuom mago bende chenro mag dongruok bende jatend piny Kenya ne olimo e kinde limbe mare e kaunti ma Migori. Ka bende ka opogore kod singo ma opogore opogore bende ne ochiwo mar bero kar purni. Jatend piny Kenya ne wane e iko omenda mabiro, piny wa dhi keto omenda maromo milion 500 mar bero kar purni. Gima odong' en keto geno to bende chenro idhi chopi. George Juma, Ramogi TV, Migori.